Odhia machielo nyakora mga jwange no mara enirio makare machiegni chenno eno imore wachako gi weche manyien. And I've just seen him and I've talked to the doctors and they have confirmed that the Honorable George Koibori was tortured by professionals. Jotelo mag duond bura mar DCP koro ywak na serikal bang' ka jaod bura ma Juja George Koimburi yangore ni okwany ka pacho lal bang' ka nyoteke gi ji ma ok ong'e. Capitation ma sirikal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhi tigo kama kata ka en siling 84 kaka moko yude. Wawacho ni enough is enough, oromo waol. Jopuonj mag moko kuom skunde ogolo ywak bang' sirikal oro omenda matin ne skunde go ka moko yude matin ne siling 100 mar taw somo. And we are gathered here because we are now handing over this facility. People of Homa Bay remain very grateful for this facility. Gikone to pautuke Raila Odinga mantiere Homa Bay ochiwa yanga ne ikruok ne nyasi mar madaraka bang' jogedo tieko lose e rang'iny mamalo. Machiegni nyakora mga jwange aloka Wilson Ochuka nyinga Lydia Pokeyo. Moko kuom skunde ywak ni kuomgi omoko Herot bang' sirikal techonegi omenda matin ne somo mar tam mar 2 e gwenge ma Kisumu kod mamoko. Jopuonj moko ywak ni omigi matin ne siling 100 mar taw skunde. Riwruok ma jopuonj mar NATO soko wang' sirikal e wi okang' ma kamano ka gwenge mag Siaya bende riwruok jopuonj dwaro mondo mi director mar somo county no olok mapiyo. Judith Omondi ntiere kod ler. Jumbe adek ka skunde onge omenda mag somo e aguche mag bengi. Ripod migawo mar somo odhiambo mar tich ang'wen ma okalo kata kamano ne oduoko geno bang' lando ni sirikal ogolo maromo bilion 22 ne skunde. Rameny e bengi mag skunde moko ahinya to Kaluo kata kamano ne oduoko geno kod mor mar jopuonj madongo piny nikech luoro ma jopuonj kod skunde nigo ka oketa yanga nonro mag skunde ge yamo wapando nyingegi. Kata kamano ma e chal mar wach ma achiel kuom skunde kaunti ma Kisumu e okang' ma okuongo omenda mane odonji e bengi nyocha en shillings 84 e okang' mar 2 mane oneno e bengi ne en shillings 80. Skul machielo bende mana e kaunti ni ma Kisumu okang' ma okuongo ne yudo shillings 4155 ka e okang' mar 2 nyocha giyudo shillings 3920. Wacho ni capitation ma sirikal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhi tigo kama kata ka en siling 84 kaka moko yude kata ka en 2000 kata ka en siling 4000 eromogi wayudo ni skul temo kabisa na 17,000 idwa chul watchman nang'o skunde gi dhiran nang'o Sakiula manyiso ni pesa oro nyathi ka nyathi pesa di ore sikunde mondo wang'e ni ka oro siling 80 ka nyathi no mindurun to ka ndurun nyalo tayo yore mag somo Kenya ka to wako mabudu mayie ni mano en higa ka higa japuonjre mar skund primar owinjo yud shillings 1,420 ka junior secondary to owinjo mi shillings 15,000 kuom japuonjre ka japuonjre. Kata kamano jopuonj ka okalo kuom riwruogegi yango ni nitie midhiero e mbui ma indiko e jopuonjre mar NEMIS, mbui ma itiyogo e podho kwan mar jopuonjre e skul ka skul. Samoro iyudo ka iseketo nying nyithindo duto e kompyuta to kiloka ng'eyi ni miloro dhodi mar ofis to gilokore red. Joma nyingira kwaro ok mi pesa to kama kware mang'eny molo maniket modong' ngechi ni pesa onge sikundno ka NEMIS tamogi to giti kode kwano mar jo Kenya National Examination Council miluongo ni NEC. Jo kamar gir tir ma onge nyathi mar leo ma pes otase okubiru mar penj. Jo magi enroll te biro. Koro ka gionge data, gikao data ka Kenya National Examination Council. E kaunti ma Siaya ma bende midhiero ni ogoye tach bende koro riwruogegi dwaro mondo mi director mar somo oloki ka itude kod weche ma opogore kama oriwo buogo jopuonj madongo mag skunde. Wabiro mondo wabed kanyakla nikech wan gi county director of education miluongo ni Mr. Leonard Mbugua Kabaki mosechandowa e county kae karibu higni 2 koro. Wawacho ni enough is enough, oromo waol. En gi cases mang'eny, en gi problems mang'eny. Chopo kama koro
nyakwa mondo jatelo ni Leonard Kabaki ogol siaka. Nyaka gol siaka nwach en ng'ama wiye tek, onyuole dhano ma wiye tek, mok go mbaka kod ng'at ma okete ni mondo tikodo. Ma biro e kinde ma komiti mar somo e od bura to oyudo pek e duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag budget e wi gima omiyo omenda ma ichulo ne skunde odok piny e hik omenda ni. Cutting capitation now is basically postponing a problem. We are just saying we are pushing the can down the rain up to the time we are doing supplementary. Now, if supplementary will still be for sustenance of the current fiscal deficit, where will the money come from to reinstate the capitation? Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag somo sani koro dok e wang'e skunde mayande olore gwenge ma Kerio Valley bang' monj mane otimore juma mokalo manoweyo padri jokopere moro kaonegi gi magina. Kalore gi County Commissioner ma Elgeyo Marakwet John Korir, chik manogol gi tendo obila mar tero apisas mag obila e skunde kod osiptende gwengego oseketi e tem. Kolero ni skunde adek kende ema pod olor e gwenge ma Tot, Marakwet East. Gichiwo singo ne jopiny e gwenge ma Kerio Valley ni apisas mamoko mag obila oseor kendo arita oseridi. Gwenge ma Kerio Valley nigi skunde sekondar marom 16 gi mag primar marom 56. And following that particular incident, a few schools were affected last week on Friday. Basically, one secondary school that is Tot, and Kapkain Primary School, and Tot Primary School, which are actually within the presence of Tot area where the Catholic priest was killed. What we have done as a department, we have deployed security officers in all schools within Kerio Valley. So there should not be any fear at all. These security officers will be in these schools for the period we deem it is unsafe for learners and teachers. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kwa pinje maoko mondo donjre wach ndicho gisand masani owacho ni sirikal timo na jotelo maketo piny wacho tesri. No wuoye kar thieth makare ne boma Nairobi kama ne gichopo neno jaod bura ma Juja George Koimburi mar thieth bang' yudo hinyruok ma owacho ni ne okel kod kwiri moro mager mane iget ka ogodo ngimane oko. Bang' yore kanisa kendo bedo e kanyakla mar lamo ma Jumapil, jaod bura ma Juja George Koimburi yangore ni nyondhi gi ji moko oko mar kanisano ma iluongo ni Mugudha e kaunti ma Kiambu. Gini wa familia mare bende nyowuok ma otegno kaywago. Report ma owuok okinyi ma kawuono ne oyango ni jaod burano no okwany kawo sim e puoth kawa moro kendo no okawe ma oring kode nyaka osiptal ma Plainsview mantie Ruiru kapok ochwale Karen. Kata odoko ni obila kod okwach kich nyose yango ni gin nyok gi mako Koimburi. Jotelo mag duond bura mar DCP kotane kod Rigathi Gachagua ma ochopo maneno jatelo no osiptal ma Karen otemo luyo seyo ne sirikal e midhiero ma ojuko jatelo no. He was found in a coffee plantation in Kibichoi, that is in the Githongori constituency, badly beaten and in very serious condition. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. Itelogo kari o record familia mar Koimburi wacho ni duond Koimburi nyolal kaluwore gi kwiri marach madibed ni nyomie. Some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. That I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator.
and his activities are similar to the one by Dr. In Dada. Gachagua dwaro mondo mi pinje ma oko donjre weche ndicho kod sand ma jotelo maketo piny otesre kod jokedo ne ratich oganda kadhoe. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside to deal with leaders who are opposed to this regime. Gachagua kod Lange onyiso chir margi ni ok gibidok chien e lek mar timo campaign mar neno ni ok oyier jatend piny Kenya William Ruto kendo. The one-term movement is unstoppable, and there is nothing the president can do. He can kill these leaders, he can abduct them, he can torture them, but he cannot do that to all the people of Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne jalupne Professor Kithure Kindiki ewi amend siasa masani ochuching kind Kindiki kod Rigathi Gachagua. Manaka jafomarwa huota nyambagalero noa Ruto kone sani kor kayudo jalupne man kod chuny mar tich kendo jalma ok jakwede moyango dwach sirikal. Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Mano kaka jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki ogolo koke e tok Rigathi Gachagua ramone jothumbe manyocha Kindiki ogwelo Karen okudu Uganda Mount Kenya. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha tuwache kusikiza nyimbo zao. Tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Jatend piny William Ruto limbe mare county Mameru kawuone gwenge magi Gembe Central lodok ne jalupne Kithure Kindiki kendo lwari lo kod Rigathi Gachagua. Ruto opoyo Kindiki kaka jal ma ok jakwede mag dho udi. Sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government. Sisi tunakupenda kwa sababu ya huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu Kithure Kindiki tunampenda. Siku hizi amehamia Meru, tunaimba Kithure Kindiki. Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe. Ruto machalma weche Rigathi dungne rabon mowang. Okoni jok maketo serikal tesre okoso weche maginyalo wacho ne jo Kenya. Kopogore kod athuye, ifungo miriambo, kod uso luoro kanyakla kod pogruok, kinde jo Kenya, gino mokone oknoyudu thuolo pachoka. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa Deputy President, si mtu ya Meru. Deputy President ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So, tuendelee namna hiyo. Na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya. Kinde limbeno, jo Kenya yudo chudo mag pesa maromo bilion 2.8 ne jok maleo se inyo kata nego kama romo bilion 1.3 ibiro medi pesa go wuoke buche mane omaki kidwaro ratiro. Tunashukuru ya kwamba mara ya 3 kwa exercise ya Human Wildlife Conflict Compensation umechagua kuileta Meru. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gora ma Trans Nzoia George Natembeya wachoni okonyal buok kata matin katobedo negi luwe gi wach mar mibadhi gino wachoni otudre gi siasa. Koro osekinde limbe mare kaunti ma Kakamega kod Bungoma kawuono. Natembeya wachoni oganda ma imbo mar Kenya owe chien weche mag dongruok. Natembeya no timo limbe mar romo gi oganda ma oriwo counties go kendo no medo chwako siasa mare kosingone gibiro nyiso jopiny okang' mar siasa magidhi kawo motelo ne yiero 2027.
funga. Haya. Umutambo. Umaskini. Bololo. Chinda. Wivu. Uongozi mbaya. Wetangula. Ford Kenya. Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa. Mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu. Ama namna gani? Wakimaliza natembea leo, natembea mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluya in Western Region. Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi. Lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So naona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani. Wasifikiria wanamzuia. Hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata sasa Natembeya ako juu zaidi ya Mutavati na Weta. Jan Migao mar thieth Aden Duale oketayanga komiti mabiro rango chudo mag omenda mag shaka achiel gi midhiero ma ikelo kod nengo mag thieth e ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi. Komiti no motelne kod Professor Walter Jaoko kaka jakom ochako tich ayanga odiochieng' ma kawuono bango gi chapa dwe achiel mokalo. Komiti no kokalo kuom jakom margi kata kamano koten migao mar thieth mondo oket ler kaka mbalariany ma Nairobi kaachiel gi migao mar thieth biro pogo omenda ma owinjo bed ni konyogi e timo tijegi. Thank you very much. This panel is tasked with a very critical role from where I sit. And your functions and your mandate is cut out. You are to provide us with expert advice on the design and the review of benefit package and tariffs under our social health authority, under our social health insurance framework. The benefits and package and tariff must be evidence-based. The first health benefits package and tariffs advisory board globally. So we'll be able to learn from other countries that have had this experience much longer than we have. At some point, we just need to understand the clarity in terms of funding and resourcing, what proportion will be coming from University of Nairobi and what will be coming from the Ministry of Health to ensure that we conduct our mandate successfully. Gena mar laptuke mar Raila Odinga osetieki kendo koro hoikore matingo welo mabiro yuore nyasi mar Madaraka Day ma higani ma Ibage County ma Homabay chieng' Jumapil. Jan migao mar tuke Salim Mvurya oyango gi ni gedo mare en atamalo 99 kendo ochiwo ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kod komiti matayo nyasi mar Madaraka Day. Hali abich ni giler kwa county ma Homabay. Alap tuke mar Raila Odinga chendo mopogore dhi nyime ka odong' mana ndalo manok kende to chopo tarik 1 mar dwe manyien ma Ibage nyasi mar Madaraka Day ma higani. Kidienje mopogore mag jogo mabiro moro welo e kinde nyasi ma kamano bende dhi nyime kod timo ikruok margi ka gitemo tiendgi alap tuke ni ma gedo mare bende osetieki. Ka jolweny ma Kenya bende nyiso lony ma gin gi kor lwasi ranyisi ne giikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani Ibage County ne Jumapil manyien ka ruodhi kaachiel kod jolupgi bende yudo chik kaka gibiro tayo tijegi e kinde nyasi mar Madaraka Day ma higani. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya mane otimo limbe e alap tuke no kaachiel kod jotelo mamoko ne oyango ni gedo mare osechopo atamalo 99 kendo koro oikore mating'o welo e kinde nyasi no kendo ni ochiwe ayanga ne duol mochung' ne tuke pachoka kaachiel kod komiti matayo nyasi Madaraka Day ma higani. And today we are very happy to say that 99% of the work is now complete and we are gathered here because we are now handing over this facility to the Celebrations Committee and Sports Kenya. Mvurya ne okone piny owacho pod biro dhi nyime gi tigo kuonde modong' e alap tuke no mondo bed ni nyalo bagi tuke mopogore ka opogore kod nyasi mag piny owacho. Apart from the celebrations, we want to prepare this stadium for other sporting activities which will resume after the celebrations. In this stadium, we want to do
the grass so that the pitch can be of good standard, the turtle track and many other auxiliary facilities that befit our sporting infrastructure. Gavana Mahuma Bay Gladys Wanga ne opako sirikal kuom tiyo gedo mar lap tuke no ka okuno biro konyo kaunti bago nyasi kaachiel kod tuke mopogore kendo koro kaunti ma Homa Bay oikore ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. The transformation of the Raila Odinga Stadium in Homa Bay has been miraculous in nature. I'd really like to thank you, CS for Sports and the PS and the entire team at Sports Kenya. I'd like to thank Dr. Molo and his team, the technical committee that has also burnt the midnight oil here. I'd like to thank the contractor for his focus to ensure that we've gotten to where we are. I think we are immensely impressed, and the people of Homa Bay remain very grateful for this facility that will now not just be used for the holiday, but will help us in sporting activities moving forward. Alap tuke ni Raila Odinga emanyasi ma Madaraka Day maigeni endi ibage jumo manyien. Jatend migawo matuke wacho ni atama lopo chegoche komati joche tieki kendo stadium ni endi oikore ne nyasi Madaraka Day maigani. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dakan prario bang Sadik Marotieno chenro no imore wakao yo mokwongo. Pastor Collins Udindo wacho ni entiere kodwa gi minodi Alili Nyar Kabondo kodwa gi Steve Olima wacho jatend piny mondo mi owachnwa chenro mare weche mag somo pacho kae ngini mabene ko chando chuny oganda kar duokruok gi rigi ji pile mago kony oganda jo Kenya ginyisi Uganda ni to gintie gi chenro mage mag somo mondo nyithindo odhi skul kaka owinjore kendo wacho kanyo ni ntiere kaka ogiwiny maber kaka jonyuol. Rolex Ondenga ja Superloaf Homa Bay Town wacho ni ntiere kodwa wacho ni neno kao maberieny gineno pogruok mobe osebedo katimore. Mandela Oniala ni Kachin bende wacho ni nitie gi familia mari kachiel gi mama Christine ote ni otekor ka education ma Kenya kae kato wacho ni paro be chondi to menda machwal gi godo madichal ni onge Homa Bay chalo polo girito Madaraka Day maratari mano kanyo Oniala. Ano Pastor Juma Rundo wacho ni serikal ka ok dwar miyo skunde pesa to giwachi moloro siling 80 no kawach somo ni Nyakwaro Mgajwang chando chuny oganda jo Kenya mathoth kabende ma en kinde mo jobeni nyithindo go dhi school. Ano bende ote kanyo mo ora kanyo gi Auki Diboka ntie Luanda wacho Ulanda wacho no winjo amarera hinya gi jaode Nora Nyango kantie Ulanda gi jaode machielo Morin ntiere Oyani Masai wacho ne giduto gintie kodwa cheno dio makawuono. Ano bende ote mar bao moja deno kata Ogoman mar game Gotregea wacho ni en bende weche gichopo ne yo makare kanyo gin gi min nyithindo Lavenda Kinyi oyo matenya Nyakwaro Mgajwang ama ino imore kikidhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo.
boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Nabiro kae eka muda wachinu ni wuode mara kesho la kayude kieko maintie. Machiegni kendo nyakwara mga jwang riwruok mar jota wuodhe mag ndeke kata Kenya Association of Air Operators onyiso od bura mondo mi kik roch chenro mar osuru masani tie sekta no kaka yor geng'o medruok e nengo mwandu mag loso ndege. Tende riwruogno ma ochope nyim komiti mar omenda chalo pachgi ewi paro mar chiko omenda ma higane ma giwacho ni ok owinjore loki kaka osuru mar sekta no osebedo katiyo. Issue here is, Chair, other businesses have VAT in, VAT out. Most of our revenues are not VATable. Therefore, VAT is a cost. Because you typically be collecting the net. VAT input, output tax, and you pay the difference. And that's the issue of competitiveness, and that is what we were able to demonstrate to this August people here before, and you have supported us 3 times before in making sure, because you understood that it's part of cost of doing business. When we compare ourselves with other countries, they don't have those taxes. For the last year and a half, we've had more than 30 new aircraft on the AOC register, a KCAA, because of the certainty that was demonstrated by the tax policy. If those, and remember, you're also trying to modernize aircraft for sustainability, etc. If those incentives were not there, people would not actually invest. Jod bura ma piny libamba ma Tanzania odok ne jatend pinyno Samia Suluhu Hassan kuom chung' mare motegno ma osebedo godo kotenre gi tamo jokendo joganda mondo donje pinyno. Jod bura go kwedo mano ma giwacho ni tim marach mar jo-Kenya masani koro gidwaro mondo mi giting' gitere piny ma Tanzania. Gino ma giwacho ni ok gibiyie godo. Niwaombe wanasiasa wenzangu tusiingie disiko la Kimasai ambalo hatujui kulicheza. Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya. Tuwaombe, na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya. Hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele. Tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana. Huyo sijui Mwangu, sijui Mwangi na Manzakarua ndio vinara wa Gen Z kule. Wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani. Wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba wa Kenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida. Tuna ugomvi na wanaharakati. Na sisi tuko tayari kupambana nao majukwani. Wakenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao. Like father, like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu.
Kwan jogo madhi e kuonde thieth mag manyo kony bang' golo ich e yo ma ok ni kare madendo kaka post abortion care ni male kaunti ya Migori kaluwore kod report mogol kod migawo mathieth e kaunti ya Migori. Report mogol kod migawo mathieth yango ni e kinde mar dweche 2 mokalo rawere manyiri 2 oseto ngimagi bang' golo ich e yo ma ok owinjore. Joma nigi ler e kaunti ma Migori. Midhieche ma ikelo kod golo iye pacho kae ma oting'o thoge pod gin mago ma migawo mathieth kod migepe mamoko e pacho kae pod kedo godo. Lipot mogole higani kod ruogno mar Africa Population and Health Research Center yango ni kwan mine kod nyiri maromo 2,850,346 ne omako iye ka kuom kwanni maromo 1,135,988 nomako iye kok gichano gino momiyo kwan mine kata nyiri maromo 192,694 ne ogolo iyegi e higa mag 2013. Lipod ni yango ni atamalo 78.6 mag jogo mane ogolo iye gin jogo eko mantie keny. Mana kaka counties kedo kod midhieche gi ma ikelo kod golo iye, migawo mathieth e kaunti ma Migori Kautenre kod migepe mamoko bende dhi nyime kod kedo kod midhieche gi e yore mopogore opogore ma oting'o mano mar puonjo oganda. Most of the people who go to these unsafe places for unsafe abortion, they are not free to disclose these facilities where they visit. And sometimes it only come out maybe when you lose a mother. Kwan mamalo mag mine kata nyiri madhi manyo thieth e osiptende bang' golo iyegi ma ong'ere kod dho ngere kaka post abortion care nitie malo e kaunti ma Migori. We still have so many cases coming to our facility for post abortion care services. If your man not qualified to provide PAC services, then they secure unsafe abortion. And most cases when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility as amaber mwanyalo konyogi. Apisa mochune chendogo mag nyodo reproductive health e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni rawere manyiri maromo 2 ne owito ngimagi e kinde mar dweche 2 e kaunti ma Migori karwe kod midhiero ma itudo kod golo iye. Like 2 cases mwawachogo iyudo ka gidhi e facility gidhi secure unsafe abortion. Then they stayed in those facilities and come to our facility very late. E okang' mar geng'o midhierogo ma oting'o thoge mag mine kachiel kod nyiri ma ikelo kod golo iye, migawo mathieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda kaka inyalo geng' midhieche ma itudo kod golo iye. Gibiro at very late stages, where can we really get good treatment mondo gikony gi mapiyo mondo bed gi changi. So we really continue with the community sensitization. The level 4 facilities, the health centers, they are people that we have trained so that if mothers come to the facility with unsafe abortion, then they are able to actually provide post-abortion care. Jalup apisa mochune chendogo mag nyodo e kaunti ma Migori Susan Agunda wach ni gitemo kono oganda mondo koro kom nyuol mondo kik gibedi ka gimako iye mok giikore. Nyithindwa matindo tindo ma bedo gi iye ma oiu pod giparo ni mondo gidhi skul, gin bende puonjgi uru kaka ginyalo temo mondo kik giyud iye ma oiu. Watem puonjogi maber how can they prevent the unwanted pregnancies. Ka opogore kod thoge ma ikelo kod golo iye, jolony e weche mag thieth wacho ni seche ma ng'ato golo iye e yo mok owinjore, ofuku mar nyuol bende koro nyalo yiech, gin momiyo ok inyal ting'o nyathi e kit ngimagi duto. Jolony wacho ni bedo ni mine kata nyiri mathoth madwaro golo iye oluor dhi osiptende mantiere kod jolony emosemiyo thothgi koro pod dhi kuom joblek mondo koro gol iye. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mokuom johala matoi ywak ewi rochruok mar arita e chiro matoi magiwacho ni kelo kod ywaruok madhi nyime e kindgi kod jotelo moko e chirono magiwacho ni tudre kod obila e ndhiyogi kendo buogo ngimagi. Kaluwore kod johala go moko kuom jotendgi otudre kendo thiro dongruok mar chirono okale jawruok mar arita kwe mar chirono kokalo e mako jogo mapogore kodgi e paro matao chirono. Gikwayo tend kaunti ma Nairobi mondo odonjre e wachno kendo konygi kelo kwe kod jiwo yore makare mag ng'iyo e kindgi kod okang' mar jiwo yore mag ohala e chirono.
Since 100 million was allocated for perimeter wall constructions, issues started. It started because within the market we got illegal 43 title deeds, which are being owned by individuals. His Excellency Johnson Sakaja went and revoked all of them. Currently, we still have 11 title deeds which claims that the market belongs to them. Anachiel kuom jok mosenyore wachmeko no anja odaindo maki ka obiro to ikago kinyi to karo mosa ang'wen to gocho nani ka police na penje na ng'o momiyo make to kono no maka gi monariyo kiwacho no goyo minego yaga sama wuoyi kodi ni aonge gi kwe ot kama dakie ta aonge gi kwe toika to kama inyalo penja ni to an go alamane an gi dukni auchiel to mopong' chuth matimo wala toika okapar ka jaoda nigi ratiro mar wango chiro ko ng'e maber ni chiro ni mwakonyore kila saa asubuhi na jioni vijana atikwa sel wamama atikwa sel kwa nini huko wanapelekwa wafanye kwani kuna asali huko hakuna tunataka haki ya kila mtu mwenye akopa kwa soko tunataka watu wetu waheshimike wakifanya biashara mtu anauza kitunguu afanye biashara yake kwa amani. Chako kwa hiyo machielo Nyakuramga Juang Tom Kokanda kaya Alego Gangu wacho kanyo ni ogolo budu ne governor Natembeya kuom bedo thuon kikol kendo med chung motegno gi jopiny. Nano bende ote mar Janabi kantiere yani Masai wacho ni yo maji bedo kidnap te Kenya kae okberga serikal omany kaka tieko wach mar ndicho mao ya emitime pacho kae. Hilary Otieno kawuoka Bomala wacho ni entiere kodwa William Ochibo ntie Nairobi Geoffrey Ogutu ntiere Masawa kaeto no bende Jawari and Jack wacho kanyo ni penjo ni kae mpima no kwany ben no yode ka Omer mano penjo mopenjo haya ononre di tim kanyo kaka sani entiere kar thieth kendo timo ne thieth monjore. Evelyn Waruku wacho kanyo ni entiere kodwa kaka macho ne ler skunde ber kai miyo ber kak sunde miyo pesa nikech skul emimanya rieko ka skul onge to kata nying ok dinge ndiko kaka nyingi iluongo erokamana nyabla Abdalla Abdi wacho kacha ni entie Katito eno bende otimara Honorable Ajali Jarongo wacho kacha ni ng'ama hunjo go report mar jatuo daktari koso politician kato wacho ni koro miyo Gachagua we kin site jopiny against the government owe daktari emochiw ote. Haya Gideon Ndaya wacho ni owuoro kaka weche mag somo orochi Minister mar Education poko pango tije eyo makare ne jo Kenya. Kotho Njiko Jaunga wacho kacha ni hen gin gi japuonj Maurice Oyoko gi jaude Lucy Okoth mora hinya gi chenro beno mak wuod Nyaseme kantie Uyoma. Kwa hiyo matin Nyakuramga Juang eno bende ote kanyo mar histori wacho no mora hinya kuoma tije national government momiyo giyudo Gor Mahia Ring Road kod Ndhewa TTI sani oyie bede broad based government full mano histori omolo council wayo matin Nyakuramga Juang odo kod mago mag tuke. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjane nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie. Ninyuok
kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge maiye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kusema mapema lakini najua ni kweli, moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango.